Wak Josephine Onunga jadonyo weche mago mag arita kwe. Josephine arwaki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso ji koromo gi Jwanga. Mos gi ni oyawro kuom okang' mokwongo e chenro mar Rupeny. Doge. Erokamano maduong' kabisa. Nyinga kaka uwinjo, nyinga Josephine Onunga. An jatelo mar Peace Building and Conflict Management Directorate mantie Ministry mar Interior gi National Administration ebwo Principal Secretary mar Interior and National Security. Mano Daktari Raymond Omolo. Mana dear. Erokamano ahinya. To Josephine kotenre kod weche mago mag njore nikech aneno ka koro itiyo machiegni mano weche motenre kod arita kwe. Wach majimbore pachoka sani wacho ni gunism, gun culture di wach yang. Wach gun culture, it is very unfortunate. Very unfortunate. And challenge sani maduong' kabisa ma sani wanene piny ka. Nikech kiwuotho kata e kor gwenge, kata kanisni, chirni, kata e ginene dukni, business communities, markets and shops. Gunism nitie all over sani. To increase nikech wawuone ma perpetrate. It is very unfortunate nikech nitie jok moko or cartels mo nigi very selfish intentions ma misuse nyithindwa just because nigi onge tich. To kama gionge tich ni gin very vulnerable. Nikech sani koro gibedo misused to perpetrate agenda mag njore. Ma hinyo jowetegi, ma secure illicit grounds mag jogi gi selfish intentions mag gin go. To at the end of the day kagise misuse nyithindogi, ing'eni koro gin calcate culture moro mar violence and aggression e nyithindogi. Koro nyithindogi as much as koro ne gidhi school mo puonjgi mag gi timu e mbalariany. Ng'eny gi nigi degree certificates. Kisetimo analysis of nyithindo ma gisomo matek malich. Nikech kata wan gi nyithindo mosomo to dhi e mjengo to gedo. Wan gi nyithindo mosomo to nikech tich onge giriembo boda apiko. Which is good because that can be a start. Those are people who have taken initiatives to be self-employed. Lakini wan gi leaders moko dwa puonjo nyithindogi how to be self-sufficient. Gin gi puonjogi the negative. The negativity magunism ni mondo idhi protect ngato, idhi go ngato, idhi hiny biashara mar ngato. That is very negative. That is contrary to, it's actually a human right violation. Nikech gimbe koro gi interfere gi the democracy mawango mar endeleza development in our own rights. Nikech ngama biro to create violence in your space, mano ngama violate your human rights. Koro wan gi jotelo moko ma orocho ratichi tena dir makede nikech na Douglas Kanjo gai marubila na wacho ni koro komak ngato idonjo nini ina criminal inja njore inja maundu. Koro wach guni chal ka gima en moro makora wiye makore bere godo. Tiparo mana kaka iwacho nikech na Daniel bende no wacho bende weche motende kod tiyo marach gi rowere. Nikech kwa gikore mana CCTV kanda ma bende nwaneno mano mar picha